Nyako Ramogi ajuanga machiegni kuom tudri kodwa midhiambo masani en weche manyien mag kagi kacha. Nyinga Joyce Odur waiko ni mamoko mathoth to makuongo yud thuond weche mabende wamiyo pek. Od bura mamalo ochungo chenro mar piedho jogoro maongirore ma owala ka giluwo chik mar doho. Ng'we manyombulu ni ng'iende ne joma laro kombe mag od bura mar Iyala motelo ne yiero makinya. KDF koro donjo e temo reso jogo mapoko yudi e odorofa mane ogore piny e kar dak ma Kasarani nyoro. Machiegni bed koda nyaka e giko mar chenro ni kabende waiko ni weche mamoko mathoth mabende waluonu kabende kuku kachiel kod tien gi nyalo bedo kod geno ni biro yudo e yo makare. Mokwongo wachako koda masira mabende notimore midhiambo manyoro kama bende KDF okoro donjo e temo reso jogo mapoko yudi e odorofa mane ogoro piny e kar dak ma Kasarani odiochieng' manyoro. Lipot wacho ni ji adeka owito ngimagi, ji 6 oseresi kama moko ang'wen to poko yudi. Duol mochung' ne gedo e pacho kae mano the National Construction Authority wacho ni gorofa mane oruombore piny odiochieng' manyoro e gwenge ma Kasarani ne okoluwo chik mag gedo. NCA osingo ni gibiro tieko chenro mar reso oganda kuom seche 24 mabiro. Nyako Ramogi ajuanga kotudore kod masira makamano jafwambo marwa Edwin Okoth ogoyo tach kanyo kendo biro nyisowa gigo duto mabende otimore kuro mane weche wa manyien mamoko kabende gavana e kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja ne waneno kochopo kacha kabende giwacho ni jogo duto mabende ponono ne ochiwnegi siem ni giwe gedo makamano to dhi nyime bende biro kawnegi okang' magera. Kawadhi mbele en ni bado bila mar okwach kich DCI ondhiyo achije ang'wen ma itudo kod neka mar Kigana Githua rawera mayande omonji gi jonjore e apaya mar Ridgeways County ma Kiambu. Kokalo e mbui margi mar Twitter, obila wacho ni ne gindhiyo achijno mokwongo e alwora mar River Road kama moko adek ne giyudo e alwora mar Githurai kama ong'we yamo mane jonjore go yombo godo bende ne oyudi. Gikwayo piny mondo ogo kata gikwayo jopiny mar mondo mi ogo lipot ne obila e yango jonjore e seche ma obila dhi nyime gi timo apedha mar tieko timbe njore e kuonde mag daka. Achije ang'wen go ochwal e nyim doho ma Makadara odiochieng' ma kawuono ka doho ogolo chik mondo lornegi kuom ndalo 14 e tesend obila mar Waraka mar chiwo thuolo ne timo apedha ne jonjore mamoko ma jokanyo e kwethno. Kigan Githua ma jahigni 24 yande otieko tiegruok mare kar tiegruok mar Strathmore kama bende ne osomo weche mag tudruok kane pok oromo gi tho mare. Obila ma Kipatangicha e kar chung' od bura ma Kuresoi South omako ji 2 bang' kane oyudgi gi nyasore maromo kilo 385 ma bende ne oso e gunde 9. Nyasore ma omenda gi romo milion 11.5. Komanda mar obila ma Kuresoi South Jeremiah Leariwala wacho ni ji 2 go ne omaki e apaya ma Bometa Kiptangich e seche ma bende ne gitimo apedha gotieno. Leariwala wacho ni ne gitemo chungo nyamburko no kata kamano ne ok ochung' mane omiyo gikawo okang' mar luwo ndach nyamburko makamano. Ji 2 kuom ji 4 mane gi nitiere i nyamburko makamano kata kamano ne oringo e mudho ka ji 2 mamoko mane omaki odinegi e tesend obila ka nonro pod dhi nyime. Black
KCB 004L ambayo ilikuwa inatoka upande wa Bomet ikielekea Nakuru. So wakati walijaribu kuisimamisha ile tu kufanya random search kujua ni nini inaendelea, wale wenye walikuwa wanaendesha ile gari hawalikataa kusimama. Hiyo gari ilipoteza mwelekeo na ikaanguka. Wakati ilianguka kwa mtaro, ilipinduka ikalala kwa mtaro. Watu wawili walichomoka kutoka hiyo gari na wakapotelea kwa giza. Lakini askari ikawa wamefika kwa haraka, wakakamata watu wawili. Kuchungulia ndani ya gari ikapatikana kwamba ilikuwa imebeba magunia haya 9 ambayo unaona ya bangi. Tumepata kwamba ni kilogram 385 kilograms, na ukifanya estimate ya street value ni milioni 11,550. Wamezoea kupita hapa kwa sababu ndio mtu aje na bangi kiasi kupita Kiptagich, then ni mtu ambaye alikuwa anajua iko vichochoro ya kupita, na wanajaribu kutafuta mianya ya kupenya ama maybe walikuwa wanafikiria tumetoa roadblock sasa wanaweza pita hapa. Tutaendelea na vita, hatutamalizia hapa. Migao marapura koda pita ma county ma Kajiado okwayo jodaka ma county no mondo kik cham jamni matho kaluore gi oro ni margi nyalo gamo tuoche kaka mago mag nyaldiema gi mamoko mabende iyudo kowuok kuom jamni. Mae biro tok fwenyore ni jodaka osechako chamo dhok gi diek mosetho ka giwacho ni mano konyogi e gayo kecha. Migao ma ochung' ne jamni ma tuo e county no kata Department of Veterinary Services koro golo siem ne jodaka makono mar mondo mi kik giketa ngimagi kama racha. Thoth jopiny wacho ni chunogi mar mondo mi gicham ring'o mar jamni mosetho ni mar gionge yo machielo mar yudo chiemo. Chinja anatoa hiyo nyama na chamusha na kula. Saa zingine najua kwa kuna chakula. Kikosekana chakula ile ng'ombe kwa afadhali kidogo tunaweza chinja hiyo. Na kwa hiyo kitu imekufa, hujui kama imekufa juu ya njaa ama juu ya ugonjwa. Na mtu atasa kula hiyo kitu na aanze kuumwa na tumbo. Sasa itasatudhuru sisi kama wanadamu. There is a lot of bacterial multiplication in the cadaver tissues. When the animal dies, putrefaction starts, the rotting process. And that gets to the supposed meat, or rather the muscles. And if you consume that, some of these bacteria produce toxins that even if you cook that meat, you're not going to deal with them. And therefore, becomes poisonous, and that's why you find sometimes people are having foodborne infections, a whole village is diarrheaing, or a whole village is hospitalized. Governor ma county ma Marsabit Muhamuda Ali ogoyo erokamano ne jokanyo mopogore opogore mabende wacho ni osebedo ng'ala manyime mar neno ni kwe obedo e county no. Muhamud ne oloso e kinde nyasi mar yawayanga apisi mar duol mariwo wi oganda kanyachiel mano NCIC bade ma Marsabit, kama jakoma mar NCIC Laktar Samuel Kobia wacho ni kwe oseduogo e county no koro nyaka koro sani, kabende koro wacho ni sani en sa mar riwo oganda jo Marsabit kamoro achiel. There were signs of tensions and intercommunal violence, and you told me that you would like to seek ways to find a solution to that. You had mentioned that it was decades old, but that it was intensifying and that you were extremely concerned. And today, I hope you're proud to see what you, together, of course, with all the other stakeholders, you have achieved. It's not only about opening this peace center here. Of course, that is very important. It's not only about launching this peace-building initiative for the future here in Marsabit. It's what you have already achieved over the past few months. The fact that the drought, for example, we always thought that the drought would intensify the conflicts between communities because there is a fight for scarce resources. This has not been the case in this county. The elections have been very peaceful in this county. Akawaringo kawadhi nyaka e county no ma Migori en ni jokanyo mag riwruok makedo ne ratich oganda
okwedo meko mar rawera mabende wachore ni nitiere kod kit chwech ma opogore mano mabende ong'ere kod dhongere ni transgender mane obila omako nikech kit rwakruok mare e gwengego mag Awendo e kaunti ma Migori. Ndalo ariyo mokalo picha kaachiel kod video mar rawera makamano ne omaki kod obila e gwenge mag Awendo nikech kit rwakruok mare mane olandore e mbui. Jokanyo mag riwruogno mano makedo ne oganda obago ng'anyo mamuol e boma ma Migori ka gikwedo obila kuom meko mar rawerano, gino mabende giwacho ni ne orocho ratiro mar rawera makamano. Giwacho ni jogo manitiere kod kit chwech mar transgender bende chik ma pacho kae oyango kendo nyaka rit ratiro margi. Lipot mawuok kuom riwruok mar Impact Research mabende kedo ne ratira mag jogo mantiere kod kit chwech mar transgender yango ni nitiere kwan mathoth mag oganda makamago e kaunti ma Migori. She was dressing, and I don't know how that is relating to being, committing an offense, because if I dress the way I want as a Kenyan citizen, why does that relate to maybe criminal act that has been happening in this region? So I see that it is not right. So as a forum, we are also condemning whatever happened to Seila, because police officers are trained personnel. They know what to be done, but they fail to do what is right. So we are condemning that as a forum, and would wish that they apologize to the public. Jothum osingnegi chudo makare motelo ne nyasi mag sikuku. Eschema bende duola mochung ne rito ratiro mag jothum mano Music Copyright Society of Kenya MCSK omedo omenda mijuogo jomatiyo kod thumbe makamago. Jakom mar MCSK Lazarus Muli osingone jokanyo maggi ni gibiro yudo omenda kata gibiro yudo pesa margi kapok ochopo tarik 15 dwe mar 12 kendo biro bedo omenda mabupa. Kane giloso e nyasi mar 31 mar MCSK mano mahiga kahiga e magawa moro e kaunti ma Machakos, Muli kod jatelo maduong' mar duolno Dr. Ezekiel Mutua wacho ni duolno oikore mar loko talanta mar jothuma obed mwandu. The core mandate of MCSK is to collect and distribute royalties. You can only distribute when you have collected. To collect the royalties from matatu industry, from the hotels and restaurants, from the media houses, you need the enforcement. And it's the work of the police. It is a constitutional requirement. Article 40 says that the government, the state is obligated to protect the intellectual property of its citizens. So when we call for the police for reinforcement, it is in the constitution. If the government means business, if this truly is a hustler government, we got to be serious now with the way we treat musicians. And we got to point out where the problem is. Let us not have side shows and shenanigans. That time should be over. Watu wa matatu wamekuwa atulipi, watu wa pera wamekuwa atulipi, pesa ziko mingi na tumehakikishiwa na tumeweka structures ya kwamba hizo pesa tutaokota within that time. Every month we have a potential of making so much. I don't know sijui kama ni serikali haijui kwamba if they can get tax from the billion. Yeah. Tunaweza jenga barabara mingi, si ndio? If now there's proper reinforcement, musicians tunafaa kuwa na mansions. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula ong'uko chenro mar piedho jogoro mongirore 51 e od bura mamalo kaluwore kod chik mane ogolo kod doho mamalo. Piedho joten migepego kata kamano ne odhi nyime odiochieng' manyoro kata obedo ni doho nogolo ng'eto mar chungo chenro mane odonjo odiochienge mar 3 kawuono mar goyo kogno jogoro mongirore 51. Walter Nyambaga nigi lipodno.
Spika mar od bura mamalo Moses Masika Wetang'ula ng'oko chenro mar piedho jogoro mongirore mag migepe mosebedo kadhi nyime kuom thuolo mar ndalo 2. E barua mane ochwe kogno kod Moses Masika Wetang'ula, okoni chenro mar piedho jogoro mongirore biro chung' nyaka chiw ler, kendo kamiti mag od bura bende kik dhi nyime kod tije mora mora mamulo chenro go, kendo kamiti mane osetieko dayo dho jok mamoko kik dhi nyime kod loso lipot mipedhe nyim od bura. Wetang'ula ochiko od bura mondo rang malach ng'eto mar dono. Wetang'ula otimo ma bang' do mamalo golo ng'eto mar ng'uko chenro mar piedho jogoro mongirore. Barua manyochoye kogno kod jang'ad buche Nzioki wa Kamau okoni mondo chung chenro mar piedho listi mag ji 51 madwaro lemo mag jogoro mongirore. Okang' mar do biro kaluwore kod ng'ur mane ochwal kod riwruok mar okinde LSK ma owacho ni listno ne ok ochopo dwaro mar katiba. Kaachiel kuom weche mane omi peke baruano ne en rem mar chopo kare dwaro mar nywando oganda kata dhoudi duto e lemo mag piny owacho. Members, we still have Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyako Ramogi Jwangi lipot mar Walter Nyambaga no emochopo godo e giko weche manyien mag kagi kacha mabende ne waiko ni midhiambo makawuono. Weche mamoko mathoth ibiro yudo e weche manyien mag saa achiel mano mar ang'ich welo kod mar oimore otieno makawuono kango chopo kanyo saa 3 mar otieno. Nyako Ramogi Jwang chenro pod iye lach kalure ni Ramogi TV kae wakelo ni chenro mopogore opogore kagisani aneno ka DJ Vic ikore makare mar kelo ni chenro no mar ngoma owak. DJ Vic ngoma wake kawuono kiani ang'o madwa wako kawuono? Mokwongo ing'eni Joyce, an kaka nonyole piny mar Kongo abro mosi ni mbote mingi mwase kitoko. Mano tidwoko nang'o? Inokaloka ni mbote mingi ndeko wana kidoka, lakini kaka mano Joyce nitie wach moro ma winjo isomo kanyo ma winjo ka omiya mor to kendo omiya mirima. Wach mar pes jothumbe no ma sirikal owacho singo ni jothumbe biro winjo maber mbele kae. Mano omiya mor, lakini gibade moro awinjo ko omiya mirima nikech thothne ka sirikal wacho gima chalo kamano to DJs hinyore. DJs yudo ka koro sani kochakore kawuono idwa makgi amaka makoso magionge, lakini kada kamano anyway duto owene Nyasaye. DJs be koro nego many kaka inyalo rit ratiro margi e yo makare mar mondo mi kik makgi aoyaye kose nang'o? Aparo ni mano gima etwak mabro dhi mbele. Bang' mae abro manyo DJs wadwa mondo wang'isi ni omera nyak beduru standby nikech weche dhi bedo maricho mbele kae, lakini kaka kamano antie kod achiel kuom jongolo e studio kae Odhis Toto Woda Jigo wabrogo kode mbaka machalo kamano gi mamoko kete mana kae. Nyako Ramogi Jwang mana kaka iseneno DJ Vic ema koro aweyo ne pap e chenro mar ngoma owake. Oriti masani nyinga Joyce Oduor. Jamni kata chiaye mosebedo maduong' nyalo bedo motegno makata ka njofni gi omake tok time gimoro. Kata kamano, moko kuom kit njofni gi nyalo duoko piny yuto mabiro kata ma ikelo kuom chiaye ahinya ka chiaye ochako bedo kod paro mar achiedh nade.